Awinjo kaka Osako wuoyo to chalo gima Osako ni to wiye wil gi subject. Awinjo kowacho ni Mheshimiwa Oroo noluongo wabunge mang'eny ni ema otelo ne empowerment. Penjo na mokwongo, pesa ni akanye? The source of pesa ni akanye? Nikech koluongo wajumbe to ng'ama iluongo gi kizungu ni fairly intelligent bro nyisi ni pesa mora ma sirikal tiyogo nyaka kal through bunge. Allocation notimne pesa ni karang'o? Nyaka pesa mawuok e ofuko na unyo bedni kale bunge. Emomiyo apenji ni to source mar pesa ni wuok kure? Pesa ni akanye? Jotelo moneno kadhi kaja to golo choko solo. But jogi ang'eno ok omiyi gimoro. Wach marani. No, an ok gimomiya. Jogi chalo gima chiemo kodi nikech mbunge. Akalo chiemo go. Mbunge number 1. Mbunge tije ok tich mawinjo ka Osako wacho ni wabunge tiyo no. Nyiso ni wan gi wabunge makia tich magitimo. Raila wacho pile ni wabunge nigi tije adek. Oversight, making law. Bunge kuro. Osako wacho ni wabunge mane wayiero tinde chiwo yuko jamna e piny luo. Gikiani to source mar pesa ni wakure. Ng'ama orieko ng'eyo maler ni mondo pesa mora ma sirikal tiyogo wuok e bunge. To kose wuok e bunge to jo bunge en gi process ng'eyo. Budget ang'o allocation itimo to ging'eyo ni pesa ni wadhi timo go ma gima. To Osako wacho ni wabunge wa okawo handout tero ne jothurwa mondo giwach tutam nikech kidhi e gige kichiko iti gik ma giwacho go to ginyisi ni ket kama tutam to kidogi chiko iti to gimosako wacho ni ka gidhi to gimi pesa ko gisemi pesa koka ubedo piny eka uwacho ni tudwa nyiewo ang'o. Nyiso ni gino en karafu but an miya dakika achiel. Budget maber itimo ni wadwa nyiewo komni to komni en siling 1,000 to mondo wayud 1,000 ni owinjo wamany George Bati, owinjo wamany Julius, owinjo wamany Osako mondo bi okonywa go arambe. Ka wayudo 1,000 cha to wadwa nyiewo gang'ono kom cha to Osako to nyisi ni ane ibiro timi 1,000 koka bira go budget piny ni 1,000 cha nyalo nyiewo ko nyisi ni gini en karafu. Okay, Osako ni kabro duoko aparo ni nadwa chiwo ler ni